Oganda jo Kenya kwa mondo mi ondikre tiyo gi kit okumba manyien ma Social Health Insurance Fund SHIF motelo ne ket ayanga chako tiyo kod tarik 1 dwe mar 10 higani. Mawach gi jatend migawo mar thieth Dr. Bero Baraza e kinde ket ayanga chenro mag thieth ma koro ibiro chiwe bwo kit okumba no kama oting'o chenro mar Linda Mama, thieth mag apoya kod ka jotuo mar kansa ibiro chulnegi nyaka Sh400,000 mar thieth e bwo chenro no higa ka higa. E nyasi mano bage kar bagoromo ma KICC, jatend migawo mar thieth Dr. Bero Baraza oketo ayanga chike mabiro tawo kit okumba manyien mar thieth ma Social Health Insurance Fund mabiro chako tiyo ayanga tarik 1 dwe mar 10 higani. Kit okumba ni dhi duogo chenro mar Linda Mama machiwo thieth ma nengone ofungore ne mine mayach, chenro manochako ayanga gi mino jatend piny machon Margaret Kenyatta. E bwo chenro ni joma mine makonyore ibiro chulnegi Sh10,000, kamago mabiro konyore yor pala ibiro chulnegi Sh30,000. Familia mar minegi bende ibiro nywandi e chenro ni. The tariffs for normal delivery under SHA have been increased to 10,000, that's for normal delivery, and for C-section or cesarean section up to 30,000. And we are not only covering mothers, but the whole family. Chenro ni bende biro neno ni jo Kenya duto mondikore ochulnegi thieth ma apoya motisi ni emergency treatment, ka jopuonjre ma pacho ka bende ibiro chulnegi thieth e bwo chenro mar Edu Afya. E bwo chenro no, jogo man kod tuo sukari mayudo thieth e osiptende mag level 4 kod 6 ibiro chulnegi Sh4,300. Jogo man kod tuo remo maringo matek ibiro chulnegi Sh2,850, ka jogo man kod tuo mar anemia ibiro chulnegi Sh6,800 higa ka higa. Jotuo ma irwako e ward ibiro chulnegi Sh3,360 e osiptende mag level 4, Sh3,920 ne mago mane level 5 kod Sh4,480 ne jotuo ibiro rwako e ward osiptende mag level 6. Jotuo mag kansa ibiro chulnegi Sh400,000 e bwo okumba mar thieth no. Now this looks at treatment through chemotherapy, radiation therapy, hormonal therapy and immunotherapy. Any lab investigations involved during the course of treatment. We're looking at apheretic platelets, red cell exchange, radiological services needed. Bende oyangore ni bang' higni 2 bang' keto ayanga okumba mar thieth no, jogo moito jogegi ibiro chulnegi Sh3,000 mar rito ringre kod Sh500 mar od kano ringre kuom ndalo 5 kapok oike. Can we roll out to 100%? And yes, we can. But this is a collective effort. It is not an MOH effort.